Erokamano nyako Ramogi komedo bedo koda e chenro mar Migago. Wadhi nyime mine rowere kanyakla kod nyithindo mawuok e kaunti mabiro yudo thieth makare. Bang' kauntino goyo sei e riwruog USAID kanyakla kod Deloitte mabiro keto omenda maromo Sh44 e thieth mar jomanyuol kod tuoche nong'no e kaunti mangima. Gavana mar kaunti mano ma Nakuru nopuoyo chenro no kosingo ni sirikande kata piny owacho mar oikore mar chiwo thieth makare, kowacho ni chenro ok nyal chopi ka onge sir mowuok e pinje ma Amerika. USAID motisi kaka USAID tujenge jamii. Kika nolero ni gino maduong' ma chenro no en medo kwan joma riwore koa e sub counties 11 e kedo gi tuoche TB, mano mar ayaki, komo nyuol kanyakla kod weche ler. Be part of the sub-award process, which will build capacity for the County Department of Health to directly implement activities as a sub-recipient. For a start, I must indicate, Kenya shillings 44 million over 1 year using the fixed amount award funding model to Nakuru. And this will cover support to strengthen health systems in Nakuru and support services to mothers, children, and people infected and affected by HIV. And our view is that health programs are county-led, county-owned, and county-managed. We hope that this is the first of many, and we hope that this is the first year of many. We have all the confidence in the world that Nakuru County can do this. Nakuru County will have increased its capacity to plan, finance, implement, and monitor solutions to improve access to quality HIV, reproductive, maternal, newborn, child, and adolescent health. I want to thank the USAID, Deloitte, and all our partners for the designation bestowed on Nakuru as a prosper county. County ma Machakos ogoyo okang' e jiwo chenro mag thieth tok